Kwa kanyo ni lakteche ma jopuonjre miluongo ni interns kawuono nochopo kendo log tich mar migawo mar thieth kama giramo ni ok gibi wuokie nyaka ndikgi e tich. E otieno manyoro lakteche go nyonindo e laro mar apisi mag migawono e buore Nairobi ka kendo giramo ni gibiro medo timo kamano pile ka pile. Jagoro maduong' mar riwruok mar lakteche Dr. Dwachgi ne omonde apise mag bago twak kod migawo mar thieth, to kata kamano jotend migawono ne orem chope twak. Judith Omondi nigi od ler mar wachni. E odiochieng' mar ariyo lakteche mag interns oko mar apise mag migawo mar thieth ywak kaka bet pacho ologi ka tich kata e ute thieth mag ji giwegi bende ok ginyal yudo nikech gionge lisen mar tich. Nyaka ne tiek skul higa mokalo e thuolo makalo higa achiel. Ana jony koro gimokela ka en nikech afwenyo ni kaka medo bet dala. Abet dala to samora nyalo bedo na rito lep nyakeno. Koro nang'ado ni abiro bedo ka ma piny ru. En odiochieng' matek sana nikech koro chuni ni bede ot ama kiyudo gimoro minyalo timo kibarua moro matin tidhi timo kamoro kata mana ka migede tidhi timo matin mondo yud pesa ni moro matin ing'iewo gik moko ariadek minyalo dwaro minyalo tiyo godo mondo iendeleza godo ngimani mapile pile. Koro en gima ma rach sana ma ng'ato ok nyal gombo ni mondo bede. Motelo ne ma lakteche gi ne owinjo mibarupe tarik 7 kaluwore gi winjruok mane obedo bang' tieko ng'anyo mane okawo ndalo 56. Kata kamano gikoni nyaka sani migawo mar thieth ni kod ng'ur mathoth ma ok gibiro wako. Mokwongo ne ji ok owinjore wach chudo. Koro wach chudo no nwasekalo ni barua mane gigolo ni gida chulo wagodo pesa mar 70 mokwongo mano oseruch oko. Koro wach milaro sani ne gibukore ni gidwaro post ji e tieng' ariyo mopogore. En miriambo ma jogo oseketo chakre higa mokalo. Koro sani ok nyal nyisowa ni koro kaka ne finance bill ogolo oko koro pesa onge manyalo romo dakteche te. Mano miriambo. To kendo gitemo riambo kendo ni gidwa ni gimiwa tich jinus. Mano bende ok wanyal yie. Jagoro maduong' mar KMPDU Dwachgi ma bende ne ochopo ka mar bago twak kod jatend migawo mar thieth koni twak margi manyoro ne osenyago olemo kendo kawuono owinjo gibed gi romo mar miyo lakteche gi oboke mag chako tich kata kamano ok gineno telo mar migawo mar thieth. And therefore yesterday we spent over 10 hours trying to crack out and to see mechanisms to make sure that all the interns are posted today, that we're going to have a commitment and a plan so that within this month all the interns be at their places of work. We were to have a meeting from noon. And I must say, unfortunately, that meeting has not taken place today. And therefore, we are where we were yesterday, or we don't know the progress today. And as KMPDU, we are retreating to have a sitting with the National Advisory Council leadership to discuss the mechanisms to which we can implore to resolve this matter once and for all. Lakteche gi nyoro odiochieng' kachiel gi otieno ne obago budho oko mar apise gi mondo migi oboke mar tich. Kawuono bende gisingo bet kanyo nyaka migi oboke mag chako tich. Judith Omondi, Ramogi TV.